Nie imboka. Engineer onyisouka. Wagero nderni moingo kilomita 80 at a cost of more than 5 billion shillings. Tomane tent jalangoni. Mondo weche wa mag wuoth mosebedo ka chando wa thurwa ka obedni ni kare. Engineer Agwanda bendo wachonu weche mag pi. Mana mathurwa ka. Wachonu Yugis water project at 700 million. Kindu water project almost another 600 million. Kaito West Karachuonyo water supply project. By the time watieke en million 600. Gisamo wawueni million 400 gi 35 pesa ma sirikal osegolo mani Lake Victoria South ka moko sechul contractors moko rito mana mondo contractor otiek tijgi mondo tim nade mondo chul. Wan kod gi mwale tinam kacha million 200 modong wawinjore adok wuoyo gi jowa ma sirikal adok wuoyo gi badi to gi wajumbe wagi kasa misomo supplementary mokwongo e higa mar pesa ma wantie ni mondo wachno time nade orum. Maka chopo higa manyien sama wagone President Ruto kura to wagoyo ka waringe lam, wagoyo ka wamodho pi maler. Pod wan gi mier e imboka maonge stima. Adwani watudre gi jotendwa gi, ruodhi wagi, to gi jolupgi, to gi jodong gweng' mondo wandik gweng' ka gweng', dala ka dala maonge stima. Wang'eni ginadi mondo budget mano keti mana opiyo wandae timogo weche mag stima Homabay ka moingo bilion 2 joimbo kik timre nade kik dong. So nyaka wakaw ting' mar ng'eyo ni alworawa obedo maber kendwa obede lwetwa wawegi mondo wami ruodhi wagi tich mayot, wami village elders jodongo masani koro nyaka ne chwe piny wang' ni eka koro gidhi yudo marupurupu moro matin mondo wa appreciate tich matek magitimo magikonyowa.